Mana seche machuok tok jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen wuok e kar chung' od bura ma Kasipul, luoro nitiere ni jonjore moko nyalo muomore maroch chenro mar goyo ombulu. Dwaro koro nitiere mar jotelo mondo mag kaunti ma Homa Bay, jodito mag IBC ma kar chung' od bura ma Kasipul kaachiel kod obila mondo ne ni kwe obedie kendo ombulu no odhi e yo makare kaka dwarore. Kaluwore kod obila ma Homa Bay giseketo roadblocks kata geng'a mar timo apedha ne jomaundu go kendo neno ni ok gidonjo e kar chung' od bura ma Kasipul. Kane olose e kar chung' od bura ma Kasipul no, Murkomen bende ne owacho ni gibiro mako weg nyamburko go ma itiyogo mar tero jonjore Kasipul. Of security is the preserve of the National Police Service, and I must warn everyone, all those people who are preparing to bring goons to polling stations and tallying centers. I warn you that you will face the full force of the law. The National Police Service is prepared to arrest all goons, all criminals, all persons who are intending to disrupt peaceful elections in our country. Anybody who owns a probox or a motor vehicle or a matatu, or which is going to be hired to ferry goons, apart from arresting the goons and arresting the planners and financiers, we will also arrest the transporters, because those are part of the enablers. Wasayudo report mar Kasipul ni chalo ni jonjore moko ntiere mokel kanyo wadhi go mbaka gi apisa mar IBC mochung' ne area ma Kasipul miluongo ni Rebecca